kwa regulation mag jatend Kenya Rigathi Gachagua odokeno kang Muslims achiel nukta achiel ariyo mar kongo kendo loso maber apisi mare mani chuny boma mano Karen kod Mombasa kanyakla kod ng'iewo nyamburko manyien kokale ote ma ochiw gi jata tudruok mar apis Gachagua apis majalo kete osejwang kuom higni ma ok tin har kod abich kendo gino machuno ni mondo gikum milioni 3 mar godo mano mar Harambe Annex Karen kod Mombasa. Report manyocho chwal manyo pedi kod od bura manyoro gi apisas mawuok e apisi mag Gachagua nyolero ni shillings milioni 464 dwarore ne kongo apisi mar Harambe Annex ujede los kod apisi ma Karen ka milioni 5 kendo kongo gi yedhe mameroji.